Ogai maduond bura mar DCP Rigathi Gachagua oseyo duol matayo yiero kod kewe pacho ka IEBC mowacho ni oling to giseyudo maling'ling ni chano kwalo ombulu ma Narok North. Gachagua andika ne IEBC wacho ni piny owacho otiyo gi teko e rocho kampen mar kwe ne jalar kom kar chung' od bura ma Narok Town Douglas Makonde. Omedo ni giseyudo maling'ling ni nitiere joma ochul mar dhi e kuonde mag luto ombulu mar neno ni johera mag Makonde ok oluto ombuchgi. Mano bende oyango ni agents magi bende chandinegi mar donjo e kuonde mag luto ombulu kod kuone kwano ombulu. Kuom mano gidwaro ni osingnegi ni jalar kom kar chung' od bura ma Narok Town gi otiko mar DCP kod jodak ma Narok biro yudo thuolo mar luto ombulu gi kwe kendo ibiro ta yiero makamano e yo makare. Kamano bende odwaro ni osingnegi ni onge joma biro rocho chenro moro amora mag luto ombulu e kindeno. Onyiso IEBC mondo los nyinge mar neno ni yiero ma tich ang'wen ota e yo mar kwe. Kowuok kuom Gachagua